E kaunti ma Mombasa, achich moro ma jahigni 25 ne oromo gi tho mare tok jodak mag gweng' ma Bullo, kaunti ma Mombasa goye kendo wang'e ka giwacho ne onego nyathi moro. Jodak ne omonjo Masha Karisa gi e chwang' kendo nege ka giwacho ni ne omonjo nyathi ma jahigni kendo chuoyo iye kod toke gi pala, gino manyomiyo owito ngimane. Liekore ni Karisa osebedo katiyo gi yedhe mamero ji kendo timo maundu e gwengego. Jodak ne okwayo obila mondo med arita ka giywak ni timbe maundu osebedo ka medore e gwenge makono. Ule mtoto wangu mwanzo akaanza kumkaba, kumziba pumzi. Ndo baadaye kumwachilia ndo akaanza kumdunga visu. Akamdunga visu mpaka akamtoa pale barabarani. Alishika yule mtoto na akamgeuza, akamdunga visu kwa kufuatisha zaidi ya 4. Huyu kijana kwa muda wa miaka kama 2 amekuwa kijana sugu. Hata mimi ashawinitisha maisha. Kuna wakati nilipita mahali nikampata mahali, so mimi sikujua anatumia